wacho ne en donjore e twak e mbui mar X, luongo ni X space. Ang'eyo ni kaka jalonyo wechego mag tudruok kata communication isedonjo kanyo kendo isewinjo kit twak mantie kanyo. Isewinjo bende jotelo modonjo kanyo gini minyisogi samoro ok gin gik ma bende ok ber ahinya kendo bende ok gin weche mag luor. Kata kamano kachacha wacho ni an kuma bende koro gigole gloves, gigolo gik moumo lwetgi. Koro gin giwacho gimoro amora mobiro e pachgi. Kaneno ka entie gi mijing'o kendo nodwaro mondo mi ambo donjre e mbui mar X, odhi twak gi oganda jo Kenya gi anya to gi rawere mag Gen Z. Biparo ni en paro makare donje e mbui mar X ni, to biparo ni en mowinjo be nodonje mondo mi owinje duond jo Kenya koso mi chaka gi mose nyise sane gi kapok odonje e mbui ne. Aparo ni mokwongo donje mbui ok en gima rach kipenja. Ok en gima rach nikech aparo ni joma tindo gi oseluoro chokruoge mi luonga ma ji dhiye nikech giparo ni ok bi winjgi. Omiyo gidwa bedo joma faceless, in the sense that gidwa bedo e mbui ka gi wach pachgi mok kinen gi, but also gipar ni gidhi bedo victimized gi sirkal, ni sirkal bro mako gi sama koro giwacho weche gigi. Omiyo gima koro rais manyo en gima iluongo ni legitimacy. That legitimacy osebedo lost nikech thoge mosetimre gi. Omiyo en donji mbui bro dwaro ni obed gi gimiluongo ni stamina. Nikech asebede X space, asewinjo kaka jomoko loso. Ogin loso mayot. To gi kaka ang'e kerwa, aparo ni ang' no modh pi mang'eny to ang' no som muma, mondo bed gi chuny mokwe, mondo winj gima jo Kenya wacho. Ok bi bedo mayot. Obi kodwa winjo. Nikech en wach ma chalo ka gima koro ji dwa golo weche teman gini godo e chunygi mondo ginyis ker. An dakwaye ni mondo owinja. Owinja, okaw joge mag tudruok kata joge mag communication mondo okaw weche te ma jo Kenya bro wacho ni chieng' tich ang'wen. Aparo ni owacho maber ni tich ang'wen oyie donje mbui to oyie winjo. En ja siasa. To aparo ni kine siasa chunyi ok bed mayot. But koro en ker. Koro kaka en ker no nyaka koro owinja weche malit ma ji bro wacho. But mamuhim en ni okaw weche moparo ni nyalo konyo piny, manyalo loko piny mondo bed kama ber. Nikech jomatindo gi, adiera mantiere ni ng'eny jomatindo gi onge tich. Ng'eny gi wuok e university pile ka gionge tich, gionge gima gitim. Kasto suru ni bed koro dwa biro ne gik moko magitimo kata mana gik mwaseneno ka gitimo e mbui ka, ng'ato create content ne moro matin to sirkal dwaro osuru moro matin kuom. In no kimiye kata kamera manodhi loso go content no. Yeah? Koro awacho ni nyaka obed gi a heart of sympathy. Obed gi chuny moro ma onyalo winjo godo wach kata lit kamano. Yeah? Nikech mondo ikel healing e piny. Seche moko nyaki allow mondo ji owach gima ntiere chunygi. Ka gisewacho tini kawo maber mineno ni inyalo loso godo piny. Mano e gima nyalo kwayo godo rais mondo winj godo jomatindo gi. Kata jomatindo gi Gen Z gi represent views mag ji mang'eny. Ya no kami mro lemo na nyathina ka wuok dhianga. En wach matek kabisa nikech ikia ni nyathini biro duogo kata ok bi duogo. Omiyo en mana kaka wawache no, rais obeda gi chuny motegno mondo winj gi ngwan jo Kenya do wacho ni to kaw ma owinjo no ong'i kaka obro timo ngo, obro loso go piny. Nikech kata nyoro no wacho ni an bende an rais to nyaka atigi chik manitiere mondo alos go weche ma adwa loso. But sheria gi katiba kaka entiere en nyaka bende iwinj gima jo piny wacho mondo ilos godo piny.